mbui maga iyuda at Sharon Ong'ao. Abiro chaka yanga kod county mano ma Homa Bay. Kama moko kuom jod bura e county ma Homa Bay dwaro mar mondo mi owe thuolo MCA Makagan Ward mongere kaka Hamilton Odhiambo kod jomo makgi godo madirom 25 mabende no make godo e kinde ng'anyo mag Azimio la Umoja. Ji 26 nyomaki odiochieng' manyoro ka kendo nogeng'negi e par obila e county ma Homa Bay kane rito chwalogi e nyim doho. Kata kamano komanda mar obila e county no mano mongere kaka Samson Kine noyango meko mano mar Odhiambo no kaluore ne ochano kendo telo ng'anyo mano e chuny boma ma Homa Bay kotiyo kod rowere. MCA mano ma Arujo Tony Otieno kod nyawadgi Michael Nyangi koro dwaro mar mondo mi owe thuolo ji duto mano mak e ng'anyo e county mano ma Homa Bay. And another thing, one MCA wakamo mak Makagan Ward. MCAs te mano mak yesterday no be released. Tomorrow no time be released. We go jogi county commandant everybody ka koro chalo gima fitina moro nitiere. Koro no wacho ni gima yot ni ng'ato ko maki otere court odhuogi e court mbo gidwa tere. Koro aparo ni wamiyo gi time nikech the law is very clear. Ka mak ng'ato ko konya be released through cash bail, mabe wase request o gidwa mondo gi release gitere court from there. One our own lawyers mabiro dhi kode kod kuno. Ne chochni obedo matin e kind obila to gi jong'anyo dala mar Homa Bay kendo obila no temo matek kendo gikweyo ng'anyo to oganda mang'any be no maki kendo jotendwa moko be no maki makawuono pod gine kar kobila. Gimwa kwayo en ng'anyo sama nitie to nego bed peaceful, to ka obedo kamano to obila ok onego bed tiyo gi teko mang'eny. Nyakorom ga jonko pogre gi mano skunde